Inyisa ni koro sawacha ko ng'adore. Nitiere wach moro kama ok dang' awe mok awacho. Dr. Aete, ma chaka kodi. Wach mar ogai mar Azimio Raila Odinga, dwaro mare mar dhi e commission mar riwruok pinje Afrika, obed kaka jatelo. En wach ma ji goyo mbaka sani, kendo sirikal bende koro osire lwedo. E weche manyien neno ka telo mar ANC kata moko kuom jokanyo mag ANC, Amani National Congress, en achiel kuom duond buche mantiere sirikal, wacho ni Raila odhi adhia e AU e commission no mondo mi odhi ota tije mag Afrika. Ma keto oganda Kenya kanye, ma keto jo mabende samoro osebedo kong'iyo gi telo mar Raila, joma wacho ni wadhi konyo Raila malo kanye e siasa masani makoro ji dhi e higa mar 2027. Jomoko bende wacho ni koro Raila nikech ose yudo sir ni onyalo dhi e telo no, kopo no yude to koro sir jatend piny Kenya William Ruto yiero mag 2027. Ma keto demokrasia mar Kenya kanye, ma keto ODM kanye, jotelo mabende samoro wacho ni wadhi konyo baba malo, keto gi kanye. Wachako kamano. Adwa ni awuo maler kaka nyalo. Yes. Mokwongo waduto te jomoko kuomwa e pap lela wawacho ni wan jokanyo mag jo ODM. Wan jokanyo mag jo party. Kendo wan gi sunga kahinya e chunywa ni wan jokanyo mag jo party mag ODM. Wan wawacho ni wasiro Agwambo Wuonyalego mondo dhi mbele odhi obedi jakom mar African Union. Kendo wang'e ni king'iyo joma moko bende madwaro komno, onge kata mana mosebeti, onge ng'ano manigo teku, manigi tudruok, manigi wich maler, manigi gombo mar konyo jopiny mala Agwambo Wuonyalego. Koro wan wawacho ni mondo dhi mbele kendo dhi Nyasaye otelne. Nitiere jomoko masani koro wacho ni Agwambo koro ber ahinya. Gin lang' manyocha gi bende yanya. Ipenjiri nang'o motimre overnight. Magwambo manyocha nemne kendo ne gichich go ni sani kendo gipako kendo gigo tenga na Agwambo dhi. Awacho ni joge chunygi. Kata mana choncha ni ng'i na Agwambo no ena thuon manonego bende rito Kenya ka. Koro wago erokamano ne migepe mopogore. Nyaka sirikal bende nyaka wawachnegi. Ni wago erokamano ne support kata siro wach mar na Agwambo Wuonyalego odhi adhia mbele. Wakwayo kata jobathwa Uganda, Tanzania gi pinje moko gi, yes, mondo konya Agwambo mondo Agwambo dhi adhia mbele. Koro wan wamor gi wach no, miyo ka ng'ato wacho ni kata ni koro no paro na Agwambo dhi ni ODM bro bedo ni koro ni nyap. Adwa wacho ni kaka jakanyo mar ODM ni wan ng'amo telonwa kata kodhi tich tero ng'ato to onge gima tamo ng'ato duogo kendo bedo jatend piny. Agwambo pod nigi ratiro mare kata kochopo 2026 o 2027 onge gima nyalo tamo Agwambo kata koneno noduogo nodwano bedi ker to pod obet abeta ker mar pinyni. Koro wan waduto wan makata mana sani ng'ama paro ni ODM notho sani kata chakre tarik 26 dwe ni nyaka tarik 12 dwe mabiro, wan kaka for instance jomodak Kisumu wan ga major recruitment drive mar ODM. Kendo jo ODM gin kore ka wategno moloyo. Ing'e ni Raila ena Raila, ng'eni aparo ni ng'ema to bende ODM joge are united. We are still a strong party. Wang'e kumwadhiye. Right. Daktari, Dr. Mark Matonga, jomoko osebedo